Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Mana kamano nyakoramga juang kamora mara mintira ka thulu makende mar wake chenro mar duond onagi mabende wakelo ni kache Chuny Onagi TV kama kuongo wagwero kamano maduonga nyane obongo nyakalaga nyasach pologe piny mami wathulu machalo koda kamandi mondo mechokwa room kendo watwagi e weche gumotonore ka achiel koda siasa ka ukinyi makawuono nyakoramga juang ma en tarik 14 dwe mar abiriyo ga gana ariyo kod 26 ma en chieng' tich ariyo wan kande ka achiel koda iluongo ni Mikai Beatrice Odhiambo mabende ochung'ne kacha e komno mar Woman Rep ma Kisumu County 2027 odhiangonwa kacha ni to gie sani osewuotho kata wuodhe chalo nade nyakoramga juang ka achiel kod geno mare maneno ni okelo kacha lokruok e sekta no mar Woman Rep nyakoramga juang odhiso kacha ka achiel kod bende dongruok achiel ariyo adek mabende ker osebedo ka chwalo ne piny owacho chutho to e gwenge mag Nyanza nyakoramga juang kamoro mara mantiere kete mar Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kama tayo chenro ni en Steve James aka Nyakwan Nyaronyi One orno ote magi Facebook page moga Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, kati subscribe in the YouTube channel maroma Chuny Onagi TV. Wacha kwa twagne yono machalo koda kamandie lungo ni Mikai Abito Nyogam ndalo mang'eny Steve. Wawinjo mana nego piny kone gi kone to kibie studio Studio ora chope. Wawinjo ka piny weri Giwacha nang'o ko kanyo? Giwacho ni Abito kete ikete tesre wane ng'wech. Sani ang'eni bende ji keto kacha iluongo ni polls Aino ka poll dhi kodi nade sani ko wachni koro yiero kinyi timo kiny In mifuambo tikeyo. Koro rip kinyi sani apani ka kiny oluongi yiero tinyalo dhi kama ching'e no kanya ng'eyo anene ka pod en gi chir in ming'e ni fuambo tikeyo. Erokamano. Ko kamano ma kamera mari yedo mondo imos na jokanyanam ka wachako chenro ni kendo ino ma sani. Amoso jokanyanam no yaure. Amor kabisa ni wadwa go mbako kinyi ma kawuono Chuny Onagi TV ka
keep it tuned, chunyi onagi. Erokamano maduong' ahinya. Wambe kapok wachako chenro ni wachako ga gi ngero. Ngero ma kawuono jodongo nobede te yien mogo mbaka kacha ni ong'er nogombo ip mabor. Isewinjo ngero no? Mano to podi, mane koka winjo sani. Ing'eyo ong'er? Ong'er nigi iwe. Matin. Mabor. Ok ahinya. Kwacho ni ong'er nogombo ip mabor to noyudo. Kaka awinje. Apani ada pime gi Kisumu County. Gisani kama wantiere ni, anya wacho ni wan kaka oganda Luo, not Kisumu County kende, wan kaka oganda Luo, wan ei serikal. Ei serikal William Samoei Ruto niendi. En gima wasegombo kinde mathoth mondo wambe wabede ei serikal. To koro sani endi wan ei serikal. Donge debed maber mondo gima wasebedo ka wagombo kinde mathothni koro wan e iye kendo wayudo wang'e. Kamano. Erokamano. Dagombo no wachaka gi gino mabende otimore kandi. Jumapil kacha nono ka bende koko kata mana lwenj gi wechego mabende notimore kaachiel kod siasa mane moluor gavana ma Siaya James Orengo kaachiel kod ma Orengo gi Linda Mwananchi kaachiel kod Sifuna nobiro lemo Kisumu ka to nodo ka bende kanisa cha nobedo attacked ma bende walalo kacha ngima kaachiel kod pikni mokalo 6 bende nowang' kacha. Magi otimore Kisumu County ma bende idwa telo ne kaka woman rep. Manyalo wacho ni to ang'o makelo ma to ere kaka ma bende nyalo geng'? Mondi adwa nagone familia mo wito wuodgi mos kabisa. Nyasaye oket chunyi kama okwe. Onge gima rach ni nyithiwa wito ngimagi ne josiasa. Sama koro wasewito wuodwa en lit kabisa nikech kijana ni oa dalawa mwalo kocha chande. Oa Nyalenda. Ok en gima ber. To tungni mosebedo ka Jumapili ok en gima wadwaro kaka jo Kisumu. Kisumu kae sani endi waywa investors mang'eny kabisa manigi interest Kisumu County ka. To ka gik machal kama timore miyo stability mar county dok piny. Kendo confidence mar investor bedok piny. Koro deber ka tulo mwadwa keto makelo shida mang'eny Kisumu kae ni kaka jotelo wang'i kaka wanyalo sort out problem ni so that wabed gi stability e county wani. Ma e chuny Nyanza. To ka tulo ni ka to buogo county machielo go eko be moluorowa. To gima dwa na wachi ok ang'e ni ka idwa ni wagomba ka ni bang'e wawuoye wach mar yudhe. Nikech rach kabisa ka sani wakaw blame waketo ne ng'ato, okaw blame ni national government onego bed ni timo ma, okaw blame ni ng'ani onego bed ni timo ma. Ojende ma jowaluongo ni guns gi nyithiwa kendo wang'egi. To guns an ok ahero tiyo gi wach mar guns no, ang' naluonge ni rowere nikech gin nyithiwa ma Kisumu County ka ok gia oko. Population mar rowere mantiere sani ok en gima koko chako bedo concern, Steve. Ma gima nochak wuoye ndalo mane wayudo independence 1960 kuchocho ma be nwakia kata ni pod idhi nyuolwa. To sirikal osebiro mang'eny to dhi to gimiyudo ni gitimo ni rowere onge. Mondo wang'i kaka wanyalo create solution ne population mar rowere ma medore ni. In the next 20 years, population mar youth pod dhi medore, Steve. Kendo dhi bedo maduong' molo kaka entiere sani. To kok waketo plan ni wadwa ni yudhe wagi
Kama e kaka wakonygi mondo giyud tije, mondo gibed engaged, to tich dhi bedo matek. County, national government timo partne. County government bonego bed ni timo partne. Kwa ng'iyo weche molure gi yudhe gi kaka gitimo tijegi, kata kijana moneg cha oriembo ga pikipiki. Matieni en gi tije motimo gande. To motimre no endo en masira. Mabok wadwa nochako nuore kendo alwora mar Kisumu County kata Nyanza mzima ni nyithiwa thone jo siasa. To wan kaka jo county, ere gima watimo mondo wane ni wakonyo rowere, mondo gibed engaged, giyud tije giwe bedo idle. National government osetemo erokelo affordable housing, mondiko rowere turi, nyota program be nika, omiro were pesni mondo ne kaka chako godo ohala. To county government wa ma Kisumu kani, to kare timo ang'o mondo ne ni konyo rowere? Mbaka ni tuta kiana meda wuoyo kwa dhi mbele. Gino mabende anyalo penji ka idwa medo gino mkanyo. Ido ka bende mane wabedo kaachiel kod rally mar Linda Mwananchi mane gikungo biro Kisumu ka. Bende neno kaka ojende nowuok oko mabende ne girakore gi pengni gang'o mabende en gino mabende ineno ka adire jogi ne gisila ma ji duto te neno. Ma wanyalo wacho ni kech thothne gi blame sirikal. To bila bende ni kacha monongo bende mrakore gi jonjore gi. Nikech nyinge moko bende osebed kimulo. Bende sirikal timo tije kaka dwarore kose joge gina jogo mabende gine society makaka timongi. Jo ginene kwa dok chien, jo Linda Mwananchi ka nobiro, to ne gitimo rally gi, magitieko gikgi magidok. Motimre nyoro gi gavana ma Siaya, to en masira. To gima awacho mbele cha ema danano. Okwanya keto ni wadwa ni wa blame national government, nyaka gimonego bed ni wachako timo wan kaka jo county. Wan gi population maduong' mar yudhe Kisumu County ka Steve. To en concern Kenya mzima. Wacho ni national government osechako timo programs mang'iyo ni rowere obedo engaged, mamiyo gi tije. Kaachiel gi affordable housing, nyota program enika. Nyocho tiek migi pesa gi balance manodong'. Waneno gima sirikal timo. To county government to timo ang'o? Ing'e ni chon ne wan gi yudhe mane use streets ka. Ne gitimo wandgi, gikawo gik moko mwalo ka Mwindi to gibiro to giuso e street ka. County government nogolo gi e street. Kose gol gi e street onyisgi ni dhi migi kuma gitimo ang'o? Gitiye, giuse. Onge kuma omigi ni giuse. Shida maduong' machaka neno gi county government mar Kisumu, because ang' na wach county nikech county en immediate solace mar joge. Onego bed ni ema miyowa solution mokwongo. Aneno nyoro kotim press gi governor marwa. Ena press mitimo kawuono kinye timo, but we need solution. We cannot sit and say ni national government onego bed ni timo ma to wan kaka jo county gima watimo onge. Manyiso ni county ema felo joge. County emo kuongo felo joge kabisa. Kise daro ji street mane timo wand gi street. To kumitero gi onge. Iwe gi kanyo. Jidabal moluz tij gi magitimo. Kidaro ji kumoro, adwa na wuoye koro e management mar city. Kidaro jo ohala kumoro, Steve, marowere be time owandgi, tidaro gi. Giwuok ni eri dwa timo development in a certain area, ero giwuok. Kaeto bang'e wachak wayudo ni in michak ikawo container magi, iketo kanyo, ichak charge gi chul rent, tidaro gi, ni dwa loso kanyo. So gima timre sani en ni jodak ma Kisumu onge confidence e city leadership marwa. Emo mineno ka tulo nitie, tungni nitie. County government onego bed ni ng'iyonwa weche mek security kapok wadhi e national government. To security chakore gi street lights marwa. Sani endi waneno ka ero itemo los street light marwa kalure gi koko mane wakili Joshua Nyamuri ogoyo. Motero county government e court. Koro waneno ka techni liel. Ang'o miyo warito to jopiny jo Kisumu County to chulo tax? Warito mana ni mondo ng'ato wuogi otergi e court eko ka gitimo services monego bed ni gitimo ne jopiny. Ka wadwa timo press conference pile ka pile
ni wach mar insecurity, and then we blame the national government, to national government to timo partne, to wan kaka jo Kisumu County patwa monego bed ni watimo onge. Ka wuoyo kate weche mek sports, waneno kaka jatendwa Rais William Ruto mak weche mek sports kendo timo o support gi motegno kabisa. Nyoro en gi Migori football club, omiyo gi baskachacha, omiyo gi support moro matin. Kisumu County ka ikwang'iyo igeronwa stadium, Moi Stadium national government gero. But okwanyal bet ni wan kaka jo Kisumu County, what we can count ni watimo nikech sports ni bing'eni en gima accommodate rowere, omiyo rowere dich. To gima wanyalo kwano ni watimo as a county en chung kwa wacho ni ya national government gero stadium, ni mane gima county government kwano notimo e department mar sport gi pesni temi kelo mek devolution mondo kony rowere. En wach malit kabisa Steve, to mai gima we have to speak about. Iyudo ka Kisumu Starlets koso kata bas kendo gise miss matches mang'eny, ok ginyal dhi nikech gionge bas kaka ginyalo chopo mondo gidhi tug gi opponent margi onge. To wan gi Ministry mar Sport e county, gima konyo godo jopiny mondo neni rowere otiegi, weche mek sports wating'o malo onge. Sani activities mek sports odok piny. Nyocha kae koka waneno ka MP ma Kisumu Central odhi okwayo rais bas. Rais William Ruto echo osenyieo ne jo Kisumu Starlets bas mabe duweni endi gikone idhi gemnegi bas no endo kae kendo gidhi host matches. To Ministry mar Sport wa ma Kisumu County ka to gima timonwa malich mwada neno onge. City government, city management be kineno be gore gi jopiny. Jopiny ose lose confidence e igi nikech interest gima giketo mbele to interest mar japiny otimang'o onge. So kwadwa bet ni wadwa blame national government notima achiel ariyo adek, to wan kaka jo county gima wadwa timo mondo wakony rowere wagi to onge, then onge solution mwamanyo. Ka tieko wach nani be wach mar luongo yudhe wagi e kinyinge miluongo gi godo ni ing'eni chon niluongo gi ni yudhe, sani ero en goons. In the next 10 years idhi migi nying machielo, koro ken goons kendo. Jorabuon ka ne nigi Mungiki, sani Mungiki cha iluongo nang'o goons. Gimbe in the next 10 years ochako wil nying no en nying machielo. Jogi eki onge ng'ama on Steve. Rowere gi eki benie gigi nekech gimanyo tich. To kwa nyalo unganisha teko ma national government keto, to wambi kaka jo county wanena achiel ariyo adek mwatimo tomo siasa. Oganda mang'eny sani chako bedo gi luoro ni dipo ka wabedo kaachiel kod tulo kata mana wechego mag koko midhi kel kaachiel kod